Ramogi geno marwa ni pod otieno mari koro nitie kare kendo kamoro amora ma intie wamor ahinya nikech yiero Ramogi TV mondo mi okelni weche manyien odhiambo ma kawuono. Tarik 17 dwe mar Achiel 2023 waikore mathoth nyakoro mga jwang' koya e gwengewa ma Kaluo bende koya e wechego motenore kod siasa ka bende mano kanyo jalutene piny Kenya Rigathi Gachagua koro kwero jotelo mosebedo ka nyiero jo Kenya bende osebedo ka ywago pek mar ngima kamoting'o tenda migao mar ohala jotwache mosebedo kanyiso jo Kenya ni okunyao mar mo kage ywago pek mar bech mo ipacho ka. Gin weche mamiyo oganda jo Kenya penjore to gin kit jotelo mage ma samoro diponi otelo negi kata kamano wang'eyo ni seche moko ng'ato bedo gi pache kendo ratiro mar pend chik ma pacho ka ochiwo mano to wan gi mathoth ahinya nyakoro modhiambo ma kawuono. Nitiere japuonjre moro mani kod pek kata chandruok mar neno mabende nyaka gie sani pok odonjo e kar tiegruok. Wamenyo ni sigana ni nyakoro Ramogi ka odwani mondo nyise ni to winjo bed nodonjo karang'o mondo chak tiegruok mare. Thuolo machuok kende nyakoro mga jwang' bang' loro skund nyiri ma Kisumu Girls macho moche skund yawuoyi ma Kisumu Boys ka bende en wach mowuok odhiambo ma kawuono amigo achiel kachiel e wang' ji mar yiero mar Ramogi TV. Sigana mar jaduong' moro ma bende nobedo ka olal kata odiyo oko kuom thuolo malach ahinya higni 51 gikone to oganda manyuonde nyopo ka odonjo e dala kendo koro ginyiso mor margi magitimore e kinde ma weche mag manyo yore mag rito alwora gi lony manyasani bende dhi nyime. Mago to gi mag somo kachiel gi mag tuke waikore odhiambo ma kawuono chenro mar OIMORE to kaka pile wachako gi mago mamiyo pek. Jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua okwero jotelo mag Kenya Kwanza magoyo siboi ne jo Kenya ewi pek mar ngima. I was personally called by my client, Mr. Maina Jenga, informing me of his abduction. He was able to identify his abductors. There is no doubt that his abductors are the police officers. Familia mar Maina Njenga kod kweth mar Azimio la Umoja Wan Kenya ywake wi lal mar manen jatend Mungikino magi chich ni obilo lalgo. No wach no setho ongi. To ko kani wapok wawinjo ka no siro duogo ni kabunde ka. Nodwoko ni Nyasaye malichero kamano. Jago moro manolale dalagi Kanyada Homa Bay County higni 51 mokalo gikone oduogo. Achini nyakoro Ramogi nya bedo thuolo matururi kodwa nambari 360 ma namba marwa mar ote machuok Facebook achiel koda Twitter mabende sani koro ng'ere ni X @Ramogi TV KE mondo mi miwa pachi e weche manyien moa ikuni otieno ni nyinga en George but jaloko marwa iluongo ni Belinda Dhiambo. Machiegni nyakoro mga jwang' nyinga Lydia Oke wachao kod county ma Kisumu kama koro bila ma osechopo matimo nonro masira mano mar mach ma omuoche skund yawuoyi ma Kisumu Boys e county ma Kisumu. Nyakoro Ramogi ga sani gimokelo majno podo koyangi kata kamano nonro osechakore kaka japombo marwa James Okot ma Kisumu koro wamiyowa liponi achiel kachiel ka en e kar masira ni kama nyaka sani nonro dhi nyime. James Okot koponi winjo wa thuolo en mari nyise nyikora mga jwang' e yor simu ni to gin ang'o gini madiponi ose lieki kaka mago mawiye kuom masira mar mach momako kata mowang'o moko kuom mwandu mag skul mar sekondar mar yawuoyi ma Kisumu Boys. James. Erokamano George but awinji maler ahinya wantie skul sekondar mar yawuoyi ma Kisumu Boys mano omako mach kinde machuok tok saa 1 ma midhiambo. Mach kamano sesim e kinde machuok tok saa 2:30 kanya kasani oseangore ni kar nindo mar jopuonjre kata dormitory dero mikane gige nindo kata mattress kod lab gin moko kuom kuonde mowang' ka jopuonjre ma kwandgi romo 20 to gie sani dhi nyime gi yudo thieth mawiye kata first aid kowuok kuom lakteche mag St. John's Ambulance. Nyaka sama wuoyi ni nitie jotelo mopogore opogore mabiro osechopo ka oting'o county kamoting'o county commissioner ma Kisumu ka mano Alason Hussein kod jatend tije mar migao mar somo Edwin Sifuna achiel kod manager mar bomani mano Abalawanga mar neno ni weche kata chenro makare oduogo e yo makare. Kamano sekodi ni kinyalo winjo kanyo jatatije mar somo e alwora ma Nyanza Edwin Sifuna dhi nyime gi twak gi jopuonjre e skul kae ma Kisumu Boys
Kage sani George Bati wantie ka kendo waluwo ni weche geyo ma chiegni mar neno ni oganda wa kata joneno wa o ne gigo madhi nyime seche ma gituch kendo seche ma giwuokie. Bende gima lit kata gima be onego bed ni wanyiso jopiny ni gie sama waloseni nitie jopuonjre ma osechako dok e klesegi e kinde ma jonyuol mane ochopo ka bende imedo mi ripot kaluwore gi gigo motimre. George Bati, mago e weche ma wan go nyaka sani. Kapo ni en gi penjo moro amora to nyalo duoko. Erokamano ya James Okoth achiel kachiel koa e kaunti ma Kisumu. Kapo ni nyalo winja, bende nitiere hinyruok moro amora kotenore kod masirano? James. Kaluwore gi lakteche mawuok St. John Ambulance, giwacho ni nyithindo moyudo hinyruok matin kata minor injuries gin nyithindo mahawo 20, thothgi joma ne magno yude kuonde nindo otimnegi mana hocho, kendo gie sama wuoyeni moko kuomgi oseriwre gi jopuonjre wedegi gidok e kilese. James, masirani biro mana seche machuok koselor skunde nyiri ma Kisumu Girls. Nyiswa ni to be dipo ni nitie tudruok e kinda wachni mar loro mar Kisumu Girls gi muoch mach e skul mar yawuoyi mar Kisumu Boys? James. Nyaka sani media nonro ma wiye yango ni majni nochakre en gimokelo wachni en wach majni nonro ma wiye yeko ni nochakre kar to mar kano gige nindo kata mattress store. Nonro dhi nyime kendo nyaka sama wuoyeni pod ok wanyal yango ni nitie tudruok moro amora e kind masira mar mach mowuok e skul mar yawuoyi mar Kisumu Boys to kod mano mar nyiri mar Kisumu Girls. Erokamano James Okoth kuom lipot makamano. Wageno ni pod ibiro medo luonwa wachni kendo wabiro ng'eyo ni to ang'o motimore hie bang' ka apisa makoro tayo weche mag nonro e gima dikel masira mar mach sikunde yawuoyi mar Kisumu Boys biro bet ni oseyango nonro mar gilida. Aparo ni en achiel kuom gigo mwamedo luwo kendo wakwayo ne jopuonjrego madiponi yudo buok e kinde ma masirano timore chang mapiyo kata duogo mar paro mapiyo ahinya mondo mi gidhi nyime kod somgi kaluwore gi machal kama samoro kutucha apoya nyalo bedo ka kelo buok ne jopuonjre. Ng'e kinde moko bende yudo ka janyuol chwe chande molo nyathi skul. Koro janyuol bende wakwayo ni chuny mokwe ka bende wasewinjo ni onge nyathi moyudo hinyruok marach. Kata kamano en nonro bende dhi mbele e kar somono mar Kisumu Boys. Kapod wantiere mane kaunti ma Kisumu, George Bati. Wadhi ne nyime kama wayudo ni skund sekondar mar nyiri ma Kisumu Girls olor kuom thuolo ma ok ong'ere bang' jopuonjre bedo gi ng'ur ewi kum ma giyudo. Kaluwore gi jadito e migawo mar somo alwora ma Nyanza Edwin Sifuna nochunogi mondo mi gilor skunno okinyi ma kawuono e yor apoya e kinde manonro ewi ng'ur mag jopuonjrego ne dhi nyime mondo mi gires mwandu mag skul kod ngima mag jopuonjrego. Loro ma apoya no biro bang' jopuonjrego buono twak manobagi e skunno gi jodito mag somo odhiambo manyoro mondo mi okaw pachgi ewi ng'ur ma gisebedogo. There has been issues in this school where a number of girls were making noise and refusing to participate in the activities of the school. Gradually, it degenerated into shouting at any person who tried to address them. It wasn't yesterday when the officers from the National Government Administrative Unit and also the Minister of Education tried to address them at the dining hall, but they were very unruly. So in such a situation, to protect the facilities of the school and to avoid increased agitation, we released the students. But before they were released, I gave directives that the information is put on all the class walls of the parents. They are aware. And I've also instructed that they must leave by checking out to confirm that they left officially.
Koramuga juang kwa were gimago matimore kaunti ma Kisumu. Oro ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua koro thegore gi weche mosebed kiwacho gimoko kuom jotend sirikand Kenya Kwanza ewi medruok mar bech ngima e thurka. Siem mar Gachagua nobiro bang' jatend migao mar weche mag ohala Moses Kuria kanyakla kod jang'ad rieko ne sirikal e weche mag uchumi David Ndii koni wacho weche moko madipo ni chal kama nyiero oganda jo Kenya kaluwore kod pek mar ngima ma oganda kale gi thuloni. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nomole pachoka bang'e piny Colombia kama osebedo kotimo limbe mare kanorwake gi mbaka ma osebedo kadhi mbele pachoka ewi medruok mar nengo modhi juma mokalo. Gachagua oseojo siasa mosebedo kakeo weche machal ka gima nyiero chal mar oganda jo Kenya ahinya to mago mosebedo kaywago pek mar ngima bang' medruok e bech modhi kod mauta juma mokalo. Medruok nengo mauta no osekelo ichwang' kuom thoth oganda jo Kenya kama medruok mamalo mogik nyaka ni chwe piny. Mbaka makama osebedo kago tachi mbui mar X mong'ere kaka Twitter ka oganda jo Kenya nyiso ichwang' margi kuom ridruok mar ngima. Jang'ad rieko e weche mag uchumi David Ndii ose oganda jo Kenya kuom geno kuom singo manomegi gi tend Kenya Kwanza kowacho ni Kenya Kwanza pok oketo chenro makare mano mar reso chui mathurka ataro gi singo mane gimiyo oganda jo Kenya. E kinde matwak makamano pod ne dhi mbele mbui mar X no, jatend migao mar ohala ma pachoka Moses Kuria bende ne obolo weche moko magwen kuro ne oganda jo Kenya mosebedo kaywago bech mauta mong'aw malo. Sasa ukishinda kutoka ya asubuhi mpaka jioni bei ya mafuta imeongezeka, si uchipe kisima yako. Dunia mzima tunajua bei ya crude oil imeenda juu. Na kama wale watu wa Makerere wako na kisima, mimi niko tayari kuchipa kesho. Eote mare jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua okwero weche mowach gi jotelogo kokwayo gi mondo mi gimi oganda jo Kenya luor moromo ka bende owacho ni wechego ok gin weche tend Kenya Kwanza to weche jotelogo giwegi. Gachagua wacho ni jotelogo ok noyier gi jo Kenya to piny owacho mar Kenya Kwanza ema nomiyo gi tich. Omiyo nyaka koro girit tend William Ruto kendo nyaka giti tijgi gi luor mowinjore. Mabiro ndalo machuok bang' jatend jotend migepe Musalia Mudavadi e limbe mare piny Ingereza bende siemo jotend Kenya Kwanza mondo mi owuo kadeo ni gilose lo piny owacho to ok gin giwegi. Gachagua gi Musalia kata kamano kwa oganda jo Kenya mondo mi omi tend Kenya Kwanza thuolo mar kongo uchumi mathurka kagiwacho ni wach mauta en midhier mokwako piny mangima. Omiyo gikwayo jo Kenya mondo mi obed kod horuok. Purwani weche motende kod weche mag pek mar ngima nyakura mogi kama moko kuom jotelo ma Kenya Kwanza chayo joma osebedo kaseo sirikal mar Kenya Kwanza kuom pek mar ngima kod bech mwandu kaka mauta makoro sani nyicho land komedo idho. Joito kotelnagi kod jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro, jalup Speaker Gladys Boss Sholei kod jatend migao mar ohala gi dongruok Kembe Moses Kuria okoni jopiny mondo mi mana jatend piny Kenya William Ruto thuolo mano mar bero chumi kalodoko ni azimio to se kamano. Jotelo goloso e skul mar St Mary's Ozerungai mayudore kar chung'ur bura ma Tarboi County ma Uasin Gishu e nyasi mar chiwo bas manotele kod jatingdai mar William Ruto Faruk Kibet. Number 3 ni Jeff Bezos, 1679 years. Bill Gates. Kenya tunauza petroli na 211.6. Katika Uganda wanalipa 216. Ya Kenya iko juu ama ya Uganda iko juu? Hii maneno ya gharama ya maisha imeenda juu. Hakuna jambo ya kuficha. Na sisi kama viongozi ambao wanajiheshimu, ile inatubidi ni kuambia ukweli. Mafuta imepanda dunia yote. Kwa moja kapod wantiere mago mag siasa riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance koro miyo piny owacho seche 12 kende mondo mi giwe thuolo Maina Njenga ma wachore ni apisas mago kwach kich nolal godo miru odhiambo manyoro. Familia mar Maina Njenga bende koro dwaro ni mondo mi we wuodgi no kangima mondo mi odog kama ne owuokie. Jafwambo mara Walter Nyambaga ntiere kod mathoth. Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kotelnegi kod Martha Karua, Kalonzo Musyoka kod Eugene Wamalwa e koro miyo sirikal seche 12 mondo we Maina thuolo maonge ageng'a. E kendo gitielo ni apisas mago kwach kich manyo yudho Maina Njenga e kendo soe nyamburko en mana nyiso tenda goko.
We demand his immediate and unconditional release. All his immediate production in court. We want to make it clear that we will hold the Inspector General of Police fully liable. But what we are witnessing is complete reversal of all the gains that we have made. And clearly the country will not agree to this kind of approach. Therefore we say unacceptable, unacceptable. Personally called by my client, Mr. Maina Jenga, informing me of his abduction. He was able to identify his abductors. There is no doubt that his abductors are the police officers. Up to now, we are not aware as to the reason of his abduction. We do not know of his whereabouts, but we know that he is in the custody of the police. Mati Moreka Maina Njenga winje benicho penyimdo mama kadara. Ewi bura madwe marbedo kod gige lweny magera taro mar chik. Kata kamano. Okinde mage kotelne kod ndegwa njiru. Okone kastambe no. Pokone nyakasane. Tomorrow we are scheduled to appear before the Makandara court. You can now see we do not have a client. A client has been stolen by the state. The Kenya Kwanza regime has resorted to intimidation and harassment of the opposition leaders as well as supporters. But because the police know they have no evidence against him, they abduct him on the eve of the pre-trial, which would have led to the trial or is expected to lead to the actual trial. Azimio, chichni dibed ni serikal tiyo kod kweth moro mar obila e bwogo ngima mag jo Kenya makwedo tend Kenya Kwanza. To abduct and arrest and harass those who are opposed to them. Kenya Kwanza has failed. It is getting desperate and it will get increasingly brutal and dictatorial. And therefore we are saying and putting the police on caution that should anything happen to him, then the police should be answerable for whatever happens. Familia mareto prodon kod luoro ni Njenga poko yang kama nitiere. Hiyo ni kumaanisha kwamba askari walikuwa wamemfuata kutoka Nanyuki mpaka hapa Banana. Haya ni mambo ambayo yanahusunisha kwa sababu kama vile wenzangu wamesema ni mambo ambayo tulikuwa tunafikiri yaliisha na Nyayo era. Lakini kama vile wengine wamesema ni kwamba with increased taxation expect increased police brutality. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Wasuni nyako Ramogi hawere kod mago maotendege siasa odonje mag dongruok. Kama jatend piny Kenya William Ruto Rote Molombo moko kuom kembe mawuok e pinje maoko mondo yaw bedegi pachoka ka owacho ni mano biro jiwo weche mag lony manyasani kochakore sikunde kor gwenge kendo jiwo thuolo mag tije ne rowere mathurka. Ruto masani ntiere limbe piny mar Amerika okoni Kenya ntiere kod nyalo madongruok e yor lony manyasani mapoko yangi maka kembe go donjo to lokruok maduong' nyalo neno ok mane jo Kenya kende to kata mana we kembe go bende. Okoni donjo mar kembe go nyalo duoko piny omenda ma ikawo kuom joma tiyo kod mbui ma osemiyo jo Kenya mathoth bedo kod pek e chwalo ohala kod wuondo chenro kokalo e lony manyasani. Korom gajuang dala dek kende bang meto mar modhi e pachoka kendo jokanyo sekta mar wuoth lando meto mag nengo mag wuoth. Yuakoro kwako sekta no kendo kaka James Okoth leronwa jowuoth kod jotije sekta mar wuoth duto osechako yudo pek. Sama ma itingo pile kingisa no medicine prario to yuak ni ka embe prario no otame mamo gimo nyalo medi onge. Victor Ouma jariemba piko e chuny boma ma Kisumu lero ni medo nengo buogo thoth jowuoth kalure ni jowuoth giwegi bende neno matek gi pek mar ngima. Ako kabone kinyal kawane me kawane pile cha teno weyo dhe gi tiende to koro kosa mo weyo dhe gi tiende no idhi rindo kech. E tesend nyamburko e chuny boma kwand jowuoth chalo moduono ka thoth weg nyamburko chamo mana ayula e igi e kinde ma jowuoth ma wuotho chuno bende nigi ywak e wi meto mar nengo wuoth. Ka gi Kisumu kawuono tayudo kaka mano wadhiye gi 100 sani koro wadhiye gi 500. Koro kuma gidwa kuma dhi lorie en Unyolo stage. To gidwaro 500 to ka ichadhiga gi silings ka ng'eny ahinya to 400. Koro podo kwa winjire tag'enwa mo winjire. Jotich e sekta no neno matek
Gino mabuogo duoko chien yuto margi, wach makoro medo chwalo paro mopogore e kind jowuoth kod jotich e sekta no e counties mapacho ka nyaka Imakalu. Nilikuwa natumia mafuta kitambo, ilikuwa bei rahisi, lakini kwa sasa imeweza kuongezeka sana, na ninauliza mbona amenifuta kasi, kwa sababu sitaenda kwa barabara tena. Kwa ile bei tumekuwa tukibeba, hakika ni ngumu kwa saizi. Hawa watu ni mahaslas, sisi wote ni mahasla. Sani kuyo kigolo nyadora mpaka Siaya edwa silinga lupradek kama nwach kayela gisilinga luprario sani ko jushoni ko ket kuyo gisilinga lupradek wadi kuelo kune biashara ma transport gimado wawache ni okonyo mana jok mondik kuom tego, lakini weg matatu weg geche wenyewe to onge faida mayudo. Ywak makama biro ka piny owacho to sieleko ni kuom kinde mabiro nengo mo pod dhi na medo idho. Meto mar nengo wuoth iwacho ni dhi medo osigo ne jopiny e kinde ma pod gichur gi pek mar ngima, wach ma giwacho ni kidek chwalo ne gi midhiero nyaka e udi. Wach ni for example idhi gi siling 300 e ot, gik moko medore 300 ni ok nyal. Dhako ubedo ndi kocha imbe kicha kibire ira abiria kai bendondi. Dondi gi te donjo ne kech wach fuel. E kinde mathoth jotije e sekta mar wuoth bende ywak ni tijegi nyalo rumo. Magari mingi haziendi. Ona tu hapa nyuma yangu gari imesimama hapo juu hakuna abiria. So ni changamoto kwetu sisi, wengine tunaenda kupoteza kazi. So tunaomba serikali kama inaweza itupunguzie mafuta na pia iangalie wale ambao wanasafiri kwa hizi magari. Fuel is everything. Wangi mwakwayo bana meduket no uru fuel piny to gok nyalre to umede nyaka 500. Mae biro e kinde machuok kende bang' piny owacho mar Kenya Kwanza hingo iga achiel nyaka ne William Ruto chamuma kaka jatend piny, ka jopiny to koro ochomo ywakgi ni jotelo mane giyiero e kinde yiero. Jotelo manotero bill mar finance bill ni waneno kendo warito upiny kae. James Okoth, Ramogi TV. Didi winjo ni en dondi home and away to jotelo manokalo finance bill bende iritogi jopiny ochiko gi mwalo koro girite adira ka ng'eni rito gi mwalo. Wadhi nyime nyakoro mag donjo weche mag somo kama japuonjre moro ma jahigni 22 ma en kod pek mar neno kata dok moro wach ni muofu e gwenge mag Sibuoche sub county ma Uriri manotimo penj mar klas 12 nyaka gie sani pok ochako tiegruok mare bang' duol ma ochung'ne keto jopuonjre kuonde mag tiegruok mag mbalariany KUPS rem kete mbalariany mowinjore kode. Ripod no imiyo jafwambo moro koa kaunti ya Migori Jojuma. Bang' timo penj mar klas 12 e skund sekondari mar muofni mar Salvation Army Thika School for the Blind higa mar 2020 kendo yudo grade mar C+ mamiye thuolo mar donjo mbalariany. Japuonje George Oria Ojwang' mok nen kata muofu ne obedo kod mor kendo obedo kod geno mar chopo lek mare mar somo. Mor ni bende ne en mar familia mare ma osebedo ka oketo geno kuome ni chieng' moro japuonje ne golgi e gima machan magidake. Koro nyathina ni tema nan godo gi geno ni po nono ni Nyasaye nokonyo nago, to kaka an marach makaka ok anyal ni embe no nyalo konyo na jowadgi modong' chien. Kata kamano higni 2 tok tieko sombe mar sekondar kendo kalo penj, japuonje ni pok odonjo mbalariany nikech duolno mochune keto jopuonjre e mbalariany ma ong'ere kaka Kenya University and College Central Placement Service kata KUPS pok omiye thuolo e mbalariany mowinjore. Koro ng'ene wabet ka kwa penjore nikech people are going to school one to marwa ni pod oling' aling'a kama. Koro ng'ene akia ni it is a process that will take time ni anabed nyaka 2030 koso karang'o. Oria wacho ni duolni ma KUPS ne omiye thuolo e mbalariany ma Masinde Muliro higa mar 2021. Kata kamano ten mbalariany ne ondiko ne barua kakone ne ok nyal miye thuolo nikech gionge kod gigego mag somo ma jopuonjre ma muofni nyalo tiyo godo. Kendo kana dhi kanyo to jokanyo nonyisa ni gionge special unit. Tiende ne kaka ok anen ni endi ne ok anyal somo e skundno endi nikech ne gionge braille ma watiyo godo. Japuonje ni wacho ni ne okawo patik mali ma pieces ma KUPS kod barua mowuok e mbalariany ma Masinde Muliro kod oboke mamoko madwarore mondo oyud kony. Kata kamano nyaka sani pok okete mbalariany mora mora. Koro ne gimiyowa letter of release mondo watere KUPS. Kane wadhi KUPS watero ne gi barua mar release no
to ne ginyisowa ni for you to be placed by COOPS nyaki wabed gi nyaka oyieni ya kumiaye to yieni donjo kumidhiye. Omiyo nwanyisogi ni letter of release to e mar Masinde Muliro. Koro dwaro kanye ni Mount Kenya, wadhi Mount Kenya gimiyowa letter of magirwakowa godo welcoming. Koro kane gisemiyowa letter no, watero ne COOPS ni mae gima wadwaro koro gidagi place wa. Oria wachna achiel kuma pisas matie COOPS ne okoine sani gidich kod ket jopuonjego mane otimo penj e higa mar 2021 kod 2022 mok mago eko mane otimo penj e higa mar 2020 kaka en. Ng'at matiyo ofis COOPS michulo msara mar COOPS wacho gi dhoge maler ni cases mag 2020 ok gidil godo sani. Koro ing'ena penjora ni ka COOPS emochung' ne timo placement mar jopuonjre to en emowacho ni ok odil gi wachno endi 2020. Now koro akaw case nama 2020 no ater ne jok mochung' ne fuel emodil godo koso ng'at madhi dil gi case no. Koso yudo thuolo mar somo mbalariany be sani we jonyuolne ma osebedo ka oketo geno kuome kod kibaji. Joma lit ahinya to an ok anyal kama nitie ni ok anyal, aonge nyalo yoyote. Koro nakwa sirikal ni mondo miya kony mondo nyathina ne odhi sikul. Nyathina ni ok en ng'ama nyalo dhi beto ne ng'ato, ok onyal dhi doyo ne ng'ato. Dwaro mar japuonj ni en ni mondo koro miye thuolo e mbalariany mantie kod gige somo mag jogo eko ma wengegi ok nen kaka en mondo chop lek mare mar somo. George Juma, Ramogi TV, Migori. En geno marwa ni George bro yudo kony mowinjore George Bati. Aparo ni Lydia managi wachno kang'iyo bathe kama endi to chal ka gima dipoka resruok nyalo betie. Nitiere wachone miya details mag japuonjre no mokwamo due to placement mana achiel kuom joma neno Ramogi TV odhiambo ni iluongo ni Wilberforce ma bende ento tiyo ka achiel kuom bende migepe machiwo sir ne tiegruok mamalo. Aparo ni wabiro chiwo nonro ma rabora mondo wang'i kaka jopuonjre nyalo yudo resruok mapiyo. Erokamano Wilberforce, wageno ni obro luwo lai makare kendo mochopo kony George dhi mbele gi puonj kaka owinjore. Koro mga jwang johera mag Nyakalondo mar Ramogi FM e kaunti ma Kisumu kod alwora mare noyudo thuolo tieno manyoro mar duso miel gi jothumbe luo kotene kanyo gi jangolo mar ahuma mong'ere ni Prince Inda. Nyasi mano mar ohingo higni 20 mar lendo e pacho ka buo kambi mar Weche mar Royal Media Services. Nyasi makamano nyokelo kanyakla jolendo mag Ramogi FM kotelnegi kod Victor Juma kanyakla kod Ken Muga kind jolendo mamoko kanyakla kod jomiji nyiero kod johala mosebedo katiyo machiegni gi Nyakalondo mar Ramogi FM e alap mar tuke ma Jomo Kenyatta International Stadium e boma ma Kisumu. Nyasi makamano chake log tich mar Radio Ramogi Nairobi kachenro mar chwalo nyasi makamano podi medo chwale counties mamoko mathuru kaka kayor jiwo mbi mar Nyakalondo mar Ramogi kendo jiwo jopiny e chenro pogre mag dongruok e kind oganda. Ineno jalao makwar. Pani ng'ano wuok mabor ka dhi lao miel. Mani lungo ne mena jako. Dako malelo tok dhi. Uono tama. Gore gidi choto chumbane dala ne kanyo. Kal rangash. Kora mga jonge ndaka kanyo pradek bang sadek marotieno chenro eno imore wadhi mbele gni weche manyien warwako pachika cha mondo igoe kodwa mbaka nyiswa ni into iparanganya kutendo gi magi ma bende waiko ni odhiambo makawano kanyo ote mawacho ni an gima mit na ne dhano ywak te ibed ja Kenya Kwanza ibed ja Azimio ne jomoko paro ni nitie jok ma kantie korka siasa moko to bro ywak ni wan jo Migori County kotelnwa kanyo gi moluoro chila yako tiche ma wachwado waonge wasiwasi mano mori sorondo koya county ma Migori. Haya. Nano bende ote kanyo mo oya
Dorothy Akuku wacho ni en bende entiere kodwa e chenro kendo wacho ni osechekina kaka pile entiere kodwa e sechigi. Bende aneno ote kanyo moya kuom Kevin Adada wacho kanyo no chumie matek lakini wacho kanyo no fone jo hala makona koito gi jo hala manyato to duto te imbo wacho ni batie bathaka okaumos mani luongo ni Mama Sonko ni kae Kiloke akaumos. Erokamano Nyalidia, kinde mabende wasomo otegi wamedo miyo Ramogi FM pot gi paka ahinya higni 20 ok en thuolo machuok ahinya ni lendo makare kendo mong'ith makelo lokruok ne oganda. Kuom mano pot gi pak. Lydia winji kantiere Homa Bay iluonge ni Otewa. Kaso Rigano Koth Odira kawuok kudho wacho ni neno maler ahinya. Kaso Jadung Batimosna Lydia kanyo send this memo to Gachagua as a self-proclaimed director of shareholders. Do some retrospective because it is awkward that 1 year down the line is when Kenyans can finally quote something positive from you. Wacho ni Gachagua nyaka koro ng'eni to gik mane gisingo kane kanya mane gimotemo wacho giko bed ng'at makoro wuoya kaka ng'at mano wacho ni Kenya Kwanza en mar jokanyo iluongo ni shares. Ogola Siala to wacho ni kara Gachagua bende nyalo seyo kuria. Wacho ni kare weche kuria pusore adier ka Gachagua manyaneno ni weche kuria pusore opako dhoge wacho ni rabondo kuongo ne wadgi bondo mano Ogola Siala. Nyolo Nyakwaro Dondo wacho kanyo ni onje makare entiere kanyo e county ma Homa Bay. Anyanga Makopio jawo Katuma bende wacho ni weche gichopo ne yo makare gin kanyo gikete mana kata kamano wacho ni Jehova Nyasaye no chweyo dhano kata kamano okowinjo okao ngima kende ntiere wacho paro wacho kanyo motenge kod wach no. Okay, director Mwabede wacho ni ago erokamano ni county commissioner ma Kisumu County Hussein Alaso kuom bedo jatelo mohero loso arita kwe mar oganda kuom temo keto kwe Kisumu Girls gi reto mapiyo mondo ne ni mach oneg mapiyo Kisumu Boys kendo nyithindo ngima kare en gima owinjo bed ni miya pot gi pak. Wacho ni kinto wan warom mar golo pachwa kaluwore kod nengo mar petrol manyocha ne omedi kendo golo fair table manyien across circles mag matatu ma Kisumu nikech wan bende gini korodio mano director Chingo Mwa abende wuok e sekta mar matatu Kisumu. Hayan ben beato wacho ni dipo ni skundegi skul ni owang' nikech nyithindo luoro weche mag penj. Dipo ni ging'anyo nikech giluoro penj mabiro. Mano penjo mayan ben bela ntiere go en mana ni warito nonro mar ng'e adier motenre kod wach mar wang' skul ya wuoyi ma Kisumu Boys ntono bende korwa ka oyueyo jobati. Erokamano ahinya Lydia ka waka oyueyo to Pastor George mar Odiko Pany bende ni kodwa ka kendo mora nyaka kwa kelo weche manyien mag OIMORE report gi pak jadolo kuom medo keto Ramogi TV. We waka oyueyo kod duogo nyaka Ramogi por wan gi mathoth kik idhi mabor. Aina, aniluonga ni Masisa Tendera. An kende magolo ga wache dhoji wija. Loswa. Omi nego jaudi. Loswa. Okido loso. Ananoni moriduka sana. For KPLC tokens, Bela charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipana Airtel Pay Bill, then select KPLC. Nini nakupea stress? Ni bills. Ka alifanya jana, atafanya leo. Ni rent. Ka alifanya jana, atafanya leo. School fees? Kama alifanya jana, atafanya leo. Ni mambo ya ndoa. Usiwe na wasiwasi. Ka alifanya jana, atafanya leo. Juu yeye ni alpha na omega. Dial *811*346# to get kama alifanya. Nyororo kwa ugali moto keto kwa masonko basi unga ni gani nyambie ni gani unga ni gani kama sora premium An Bahati
neging'ia ka mtoto wa mama. Tinde giluonga mtoto wa Kavagara. En mogo mayom, rachar, dum mamit. To yudre kamora mora. Kwa raya familia atiogi raha premium. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Machiegni kendo nyakoro mga jwang'ero kamano kuom medo keche mana ka Ramogi TV wadhi mbele gi weche manyien koro wateri nyake kaunti ma Homa Bay. Joluo nogoyo ngero ni thuru loyo yieng'o. Ngero ni ochopo kare ne jaduong' Joseph Omolo Dongo mano majahigni 84 ma odak dalagi e gweng' Mariwa ei Kanyada. Kaunti ma Homa Bay toklal oko kuom higni 51. Nyakoro Ramogi jafwambo marwa ma Homa Bay Yalia Beach noluwo sigarani kendo koro miyo wagoyo machalo kod ma. Ne en mor kod ilo maduong' e gweng' Mariwa e location ma West Kanyada ka chud bura ma Homa Bay Town bang' jaduong' manyinge Joseph Omolo Dongo masane jagni 84 duogo pacho bang' lal kuom higni 51 duto. Jaduong' Joseph ne wuok dalagi kapod en rawera higa mag 1972 kendo kuom higni go duto familia kaachiel kod anyuonde ne ok ong'eyo kuma entie kendo wigi ne osewil gi jaduong'no ka giparo ni magoro ne oselal kode. Ne en jiranda mane wadago machiegni. Nong'amo sekendo manokendo nyargim. Ma kaka dak jayware ne jaode no toroka nodhi. Kaeto nodong'. Odong' mobedo kodwa ka moiko min kod wuon. Kogik 73 owinje kamoro ni sikiri. To owinje kamoro ni soklo. To mogik ok wachako winjo kama entie. Koro kane wawinjo nodonjo mana gi kabunde. No morowa nikech nodonjo lwa chief marwa. Duogo pacho mar jaduong' Joseph Odongo bang' lal kuom higni 51 ne okelo mor maduong' e lenda wang' anyuonde kaachiel kod familia mare manomiyo giloso ne nyasi mar rwake pacho ka gigone Nyasaye erokamano kuom duoge pacho ka ongima kata doko ni gin ne giparo ni magoro ne oselal kode higni mathoth ma okalo. An kada winjo no siro duogo tawenten oduogo kotho koso ngima ni ne en ng'ama ngima. Koro ne wagolo nyithindo ka modhi nyaka kabunde kucho. Modhi okele nyaka pacho ka. Kendo kele dalana ka. Amor ahinya nikech oduogo nwa kongima. Nikech nowach nosetho onge. To koro kane wapok wawinjo ka nosiro duogo ni kabunde ka. Nwadwoko ni Nyasaye malich erokamano. Jaduong' nowacho ni chunye ne ochido kaluwore kod midhiero mane okwako familia mare gino manomiyo iye wang' ma owuok dalagi ka odhi e boma ma Mombasa kama ne otiye dala jarachar moro kaka chukdar. Tungo nomiya ot malosruok duoka pi kama tede en malo wi girofa. To misungo nodhi Amerika, misungo odhi olal kuro. Koro nagone sime nadwa dok kaluo adhi neno nyikwaya. To ok owinji to kata roka. Awe kata misacha kuro. Kata odoko ni jaduong' Joseph oseduogo pacho mwandune manoweyo chien kama oting'o nyaka lopene ne oyudo ka oyaki nikech wich ne osewil kode ka iparo ni ne osetho ka okone sani ok onyal wuok dala kendo kata odoko ni mwandune mana en go to oyudo ka oseyaki. Anwang'o ka lopa odhi ma ng'ato kawe mok ang'eyo kata kuma noaye gi kuma ne Nyasaye nochweye ni nasetho oko. Ta penjo gi chunya ni to en ema nonega koso nong'e chieng' thona. Ok Nyasaye ema nong'eyo. To kayuotha to nitie, anyuola na nitie, to okawo lop ng'ato ni odhi otia sayi ni nasetho. Ok owinjore kendo ok bergo. Ruoth marito alworano Kenneth Achieng' ma jaduong'no ne okwongo gore ofise okone gibiro timo tudruok kod migepe mag sirikal mar neno ni mwandu mag jaduong'no mane oyaki odwokne mondo ochak ngima manyien. Jomoko ne paro ni moro no osenindo,
Jomoko be ne paro ni chiemo noduogi kaka oduogoni. Koro abiro mondo ariwra kodgi e goyo ne Nyasaye erokamano kendo warwak jaduong'ni koduogo dala. Ka nitie ratiche ma ng'ato ketho, sirikal nitiere bro luwo wechego kaka sheria obet mondo ka nitiere mamare to I'm sure ni biro dok ne kolu sheria. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Osuru nyako Ramogi kendo wageno ni jaduong'no koro biro bedo gi ngima makare but anyuola mare. Wacho ni otoroka. Awere gi mago nyako Ramogi wadhi ane gwenge ma Migori kama bende nitiere anyuola moro ma koro nitiere kod pek. Anyuola moro gwenge mag Isebania kaunti ma Migori sani koro ywagore e tok jomoko ma pod ok oyangi. Mako kendo lal kod wuodgi moro otieno mar chieng' tich abich. Abdi Salan Abdi Sharif majahigni 25 wachore ni on the manabut od e kinde manowuok limo wadgi Ali Ahmed ma okoni gin kod buok kaluwore ni wadgi no pok obedo kod ywaruok kod ng'ata e gwengego. Anyuola no kwayo jatend arita koting'o obila mag okwach kich mondo odonjre wachno ka gilero ni temo margi mar ni loso kod jotend tesend obila ma Isebania ne ogore Luanda. Many thuolo mar adek ma Uganda ilal go kale lwasi makoch machal gi ma e kinde jumbe adek. Baada ya kula sapa ndio alitoka kule kwetu nyumbani, benye alikula sapa ndio alikuja kulala kwa room yake. Benye aliingia kwa ploti kijana alitoweka. Na mpaka kwa saa hizi hatujui aliko. Cause na kule benye asubuhi mimi nilienda kazi mnamo wa lunch time, yeye ndio alikuwa ananikomboa aende kazi, nikamtafuta kwa simu yake ilikuwa imezimwa, ilikuwa off. Baada hapo ndio nikamtuma mtoto aje amwangalie. Mtoto alipokuja kwa nyumba kwake akasema ya kwamba kwa nyumba ya anko hamna mtu yote na mlango uko wazi. Baada hapo ndio sisi tulishtuka, ndio tukakuja kumwangalia. Na hiyo ploti walikuwa wanaishi yeye na mama mwenye ploti, ndio walikuwa wanaishi kwa hiyo ploti. Baada hapo kumuuliza mama mwenye ploti, umemwona jamani, umemwona hiyo kijana? Mama akasema mimi sijamwona kijana, lakini mnamo wa saa 5:30 nilikuwa nasikia kelele ambayo mtu analia nisaidieni. Na hakuna sehemu hatujamtafuta. Kwa ripoti yake kwa CID tumepeleka, kwa polisi tumepeleka, asubuhi tumeenda kutafuta kwenye hospitali, kwenye mamochari, kila sehemu tumeipitia. Ningeomba wachukue hatua kali sana hiyo Profesa Kithure Kindiki achukulie hatua kali hii mji wa Isebania. Wahalifu waezi wote wamejaa hapa, yani usiku hata uwezi tembea. Kwan marji matina hemathoth ne pimo rang'iny mar sukari e dendgi. Report mar piny owacho mar chal mar ngima Uganda manogoli e chak higani oyango data malachiel kende mar ji manotimnegi nonro moyango ni kata oyangi ni ong'eyo chal margi ewi tuo mar sukari. Bob Felix en jatuo mar tuo sukari odiochieng' ma kawuono bago ng'wech kod ndiga e boma Nairobi ka koro gichiwo puonj ewi ber mar pim ma omondo mar tuo sukari. Jafwambo mar Judith Omondi nigi ler mar wachne. Ng'eyo chal mar tuo sukari kamoro nyalo bedo ni ok ni kod nengo e ngima jomoko, to ne ji ma osekali obadho mar tuoni, pima omondo mar tuo sukari ni kod nengo e ngima Uganda. Nasebedo ka thiedhora to kara na thiedho gi makia. Koro kane gini osehinya makoro keta piny ni onega, emane jiranda nong'isa nitiere free medical camp oko, inyalo dhi mondo iler ni jogi ang'o matimi. Bob Felix en jatuo mar sukari ma osedak kod tuoni kuom thuolo mar higni 7. Ma tuo mane okete piny kendo po wito tiendene kapok ne ofwenyo gino mane chande. Kipimo mara ne malo zaidi, ne 32.2. Mama noero noromo nega nwach kata kana wuok i otanda ni adhi oko dhi konyra, nasirra ikorot nwach nasiko kagamo moya. To gino sonyo del, chongena ne onge no kanyal wuotho. Tuoni kare yudo nang'o? Bende en adier ni ng'ato nyalo yude nikech kamoro ne ni e gunda nyuola. Diabetes ma bende en tuo mar sukari ikelo kuom bedo ni sukari ng'eny e del, to odhi oko matin
lach kata odhi ogolo pi mang'eny to matin ineno iluongo ni polyuria. To ng'at machielo bende inyalo yudo ka owinjo kech mapiyo kabisa, mano waluongo ni polyphagia. Owinjo kech ahinya kendo owinjo kech haraka. Koro no ka jogo gidwaro ni gichiemo machiegni mok kinde kaka owinjore ng'ato chiem chande. But seche moko bende inyalo nwang'o ka ng'ama nigi diabetes bende en gi riyo mar pi. Tuo mar sukari nyalo nyuolo tuoche mamoko kaka tuo mar adundo, muomruok mar remo, tho abath, tuo nyarogno, adhola mag tielo e kind mamoko kaka laktar Otomanadel lero. Tuoni en tuo maponi yudo to idakgo kendo kit chiembi thothne kod ngima ma idago ema nyalo kelo resruok. Kata kamano, jotuo ywak ni nengo mar thieth tek kendo winjo gi yud sir kowuok kuom piny owacho, achiel kuom gik ma koro Felix owuok oko mar timo. Yedhe mamuonyo kende idwe na nyiewo gi siling 450. To miuso na siling 450 no nuwach ani support group mani hospital makario bangi. Lakini kiwacho ni koro idil gi chemistry nyathiwa okibinyalo otek. Nuwach koro ibo balance en yath kose ni chiemo. Nuwach yadhni okani muonye kokichiemo. Elipod nonro mar piny owacho mane ogoli chak higani, atamala achiel kende mar ji mane otimnegi nonro ema ong'eyo chalgi mar tuoni. Kirango tuoche ma inyayo kod tuo sukari kaka tuo mag adundo, mine otelo kod kwan mar jotuo mag adundo ka ipimo kod chuo. Kata kamano, inyalo geng'o bedo kod tuo mar sukari. Seche michamo chiemo ma is not balanced, in candidate mar yudo tuo mar diabetes. Machielo en ndawa. Bende inyalo yudo ka iniwuon ok itimo gimiluongo ni exercise. Tiende ni in ng'ama ina e yore gi mapile to ok yud thuolo mar jako dendi. Ka ok ijak dendi to imiyo remo be ok ring mang'eny, kasi imiyo remo bende bedo mang'eny gi gimoluongo ni adipose tissue. Ng'wech machal kod makawuono ni ibiro tim kendo kod jotuo mag sukari mar luoro counties abich, yare Mombasa nyaka Nairobi. Obiro rumo tarik 14 dwe mar 11 ma piny mangima biro dhialo e odiochieng' kedo kod tuo mar sukari. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano nyako Ramogi, ka wadhi nyime ni kambi mar Direct Line Assurance kanyakla gi kanisa mar Destiny Life nobago nyisruok mar ohala e kanisa ma Syokimau manitiere kaunti ma Machakos mondo jo ohala go yud puonjruok. Chenro no kelo kanyakla jo ohala mowuok e sectors buora machalo kaka kembe machiwo kumba, bengi, kembe matimo ohand uso ute, gedo kod mago mamoko. Meneja mochung' ne chenro mar uso e kambi mar Direct Line Assurance Chris Katiwa opuoyo kembego kuom timo kinda mar neno ni gikawo kumba mar ohelnigi mar keto ageng'a ne masira mathoro biro apoya. Kopogore gi okuma mag nyamburko, kambi ma Direct Line bende chiwo kumba mar geng'o masira buora mathoro timore apoya anyate kinde timo ohala. Direct Line pod en kambi motelo e lony manyasani mar kor mbui kendo keto kumba makare, kata obedo ni en kambi mokwongo manokelo okumba mag nyamburko e pachoka ambayo inaanguka. So uzuri wa insurance ni kwamba wakati janga kama hilo limetokea, tunaweza kuingilia pale kati na ensure that tumecompensate. Mwaka huu tulishinda tuzo la kuwa best insurance company in terms of innovation, in terms of distribution of products. Si lazima customer kuja kwa ofisi, lakini akipiga katika simu yake *47# anaweza nunua insurance ya magari, anaweza nunua insurance ya nyumba, anaweza nunua insurance ya kibinafsi, na pia anaweza nunua kwa wale wanacheza golf, anaweza nunua bima ya golf. Na kwa sasa vile hali ya maisha imekuwa ngumu, watu wanakosa matumaini ya kibiashara, ya kutafuta kazi, ya ajira, ya kila kitu. Watu wanateseka katika hiyo. Kwa hivyo wanabiashara wengi siku ya leo kazi yao kubwa is simply making contacts. Kindegi ma pingi makedo kod midhiero ma ikelo gi lokruok chal mar kor lwasi, jal moro e kaunti ma Kisumu
oyango jiko matiyo kod teko chieng'. Okang' mogeno ni koro biro konye kedo kod tong'o yiende ma iloso godo makaa. Jafwambo marwa Sharon Ong'aw loso kode kendo loso sigana yo machalo kama. Odiochieng' kodiochieng', piny karu to rugi mage, ka oganda mopogore opogore dhi nyime gi tijegi. E gweng' ma Alendu e kaunti ma Kisumu, waromo gi Alex Odundo, jal mantiere kod pok mar loso masinde mopogore opogore. E kinde ma chieng' tuch, oganda janeno chieng' kaka gino makelo ler. En owuon oneno chieng' kaka yo mar chwalo tije mosebedo kotimo. Mano mar loso jiko manyasani matiyo kod teko chieng'. Kopogore gi mano, Odundo lero masinde mamoko ma onyalo thedho. Nachako chugo mashin mar tuoro. Koro mana achiel kuom mashinde maloso, tanyalo loso mashinde madino oduma, anyalo loso mashinde mago pi machalo ka solar water pump, anyalo loso mashinde matiyo kata gi yamo ka golo stima kata ka go pi, anyalo loso mashinde mag mang'ado chiemb dhok, anyalo loso nitie gik mang'eny. Odundo wacho ni osebedo kotimo nonro mathoth. Gisani oyango jiko matiyo kod teko chieng'. Jiko ni achako loso 2015. Achako lose kane mokwongo ne nan ga gi biashara ni chiro moro mar Kibuye ma Kisumu kae. To chiro no ne wan gi yugi mang'eny sana machalo ka yukranda mane dong to ne wango giga. To kendo ne gima nochako timore kendo ni serikal ndalo no chungo wach mar wango maka. Ma wango maka ne en chik mane serikal otamore e Kenya ka. Koro an be kaka ng'at mane man gi pok mar iluongo ni innovation gi Kisungu. Nachako paro nta ang'o kendo manyalo timo mondo kony jowa kok gitiyo gi maka kata kok ging'ado yien. To naparo ni wanyalo loko yugi mane magranda ni yugranda ne wuok kanyo mang'eny kabisa. Kuna paro wanyalo loko yugranda gi mondo bed yien ma ji nyalo tiyogo mondo kik wang'ad yien kwa go maka kendo kik wang'ad yien kwa tedogo. Gima chielo be mano chako keda ka an kada ka ja iluongo ni innovator mano kada kan gi pok mar loso gige mag chumbegi to pod adwa timo biashara be. To neno ni yien en gima duong' e ngimawa mana kaka ong'eyo ni chiemo en gima ochuno, kaka ot gima ochuno, law be gima ochuno. To naparo ni yien be koro nyaka bed gima ochuno nikech ka chiemo ochuno yien be nyaka chun. Koro naparo ni kanyalo chako biashara aina no to nyalo bedo maber. Koro gima ne nitie shida mane nitie ni jikni mane wan go nok nyal lielo gik mane waloso gi yukranda go. Koro nochuna na chaka paro machielo mar biro gi jiko moro mane nyalo lielo gik maloso gi yukranda go. Emomiyo nabiro gi jiko man go masane ni. Kaluwore gi dwaro mare mar rito alwora, Odundo wacho ni jiko makamano bende nyalo tiyo gi yugi mora mora. Moko chuni nyaka tim mana gi yien. Jiko masani ni tiyo gi gik moluongo ni pellets. Kaka unyalo neno gi kae, magi pellets olosi gi machine, to magi yuk mchele. Wanyalo tiyo gi yugi mora mora kata ka ni en yugi maliel moa e puodho. Obed yuk mchele, obed yuk randa mar bau, obed yuk oduma, obed yuk bel, yuk oganda, gimora mora. Watemo manyo gik monyalo tiyogo mondo wagol yien oko, kik watong' yien. Kisane be you about rito piny, iluongo ni rito alwora mar pinywa. Rito alwora mar piny en mana pidho yien. To koro pidho yien nyaka wabi gi rieko machielo mar weyo ng'ado yien. Nikech mano kende yo mwanyalo rito go piny. Koro wan gi ma pellets gi to wan gi ma be pellets but koro ma bet kaduong' matin. Ma wan olunge gi ni 28mm. En duong' moingo matin. Koro gitiye jiko mopogore opogore. Ma tiye jiko bet kaduong' matis mana kaka uneno ka jiko cha bet kaduong' matis moingo machielo ni. To ma be nya tiye gite but otiyo maber ahinya e jiko matis ni. Ma koro ma sana wathoro tiyo kode jiko matiyo go e ot. To maduong' ni sana wathoro tiyo kode jiko mitiyo go e hotel, otende kata kuonde machalo kaka skunde. Kopogore gi jiko matiyo gi maka, jiko manyasani no tiyo mana gi yugi matina. Ma Odundo wacho ni liele kuom thuolo malach. Mokwongo pellets bei mapiny kilinganisha gi bech maka. Kich maka moro mitedo en gimoro Sh100. Pellets moro mitedo en gimoro Sh30. Jiko ni ng'eny gi mach kabisa.
Koro walose matis kama nikech ma itedo ge udi. Nikech ot ok dwar mach mang'eny. En gima itedo daka matis isetieko tedo. And then wadoni sami keto pellets gi ka to okaw mang'eny ahinya. Okaw mana muru mitedo. Jiko manyasani ne Odundo pako ni liel maber kendo maje chalo gas. Oleronwa kaka itiyo kode. Onge iro, en giro mok nyal interfere ko. To mano be konyowa nikech wang'eyo miechwa gi kido mar kendo mwatiyo gago. Iro mogolo gacha. Ung'eyo ber ni iro ok ber gi ngimawa. Jiko ni wan gi gimuluongo ni fan matiyo gi stima. To koro nok wadwa ti gi stima nikech watemo wacho wach mar alwora. To koro stima bende ok wanya yude udi te. Koro nwaketo ni utiyo gi sola mondo riemb fan man kani. Koro sola no nitie betri mathis ma sola no chajo makata kogik otieno sama chieng' onge titiyo gi betri no. Kogik sama kata koth chwe ma ok inyal yudo chieng' maber to betri cha matiyo. Koro sama chieng' nitie to sola chajo betri cha to betri riembo fan ni. Koro nyaiye ema ting'o pellet, ikete kata pellets matin, ok iket mang'eny nyaka malo ka. Ikete kata matis e iye ka. To wan gi kaka imoke, inyalo moke kalatas, ba samoro nikech kalatas nyalo tagi, samoro kako liel mondo omak pellet ni kawo muda. Koro waja nyiso ga customer wa ni nyiew mafuta mathin, tikawo pellet ni tikete i chupa mar mafuta no. Koro budo mafuta no, obudo pellets. Koro kobudo kaka uneno ni. Koro ikete kata matis, mana moko kata maro muka mago kende. Mana mobudugo. Koro mobudugo eme ikete imoke kibrit. Ka kibrit samako to oliel to mako moko ka. Kosa moko bas iwiri kode. Oliel nyaka uri. Koro kata kaponi do medo matis medo mana matin e wiye kanyo kaka oliel no. To odhi onyaka adhi nyaka odhiambo. Odundo ojiwo ng'ata man gi nyalo mar timo gimoro amora mar mondo mi kik luor. Ndalo mane pod adongo kana loso gige nagi. Iyudo kata mana nyuola kwiri ni kik idhi nyis ji. To kok inyiso ji ng'ama biro ng'eyi onge. Ineno ni kik idhi nyis ji biro kawo idea mar onge ng'ama nyalo kawo idea mar ng'ato. Mano pok ma Nyasaye omiyi makaro tim mana ji ositemo kwalo idea maga gi tok nyalre pod gifela. Gisani Odundo wacho ni nengo mar jiko manyasani moloso nengo ne ni malo kalore gi dwaro ma pod ntiere piny. Ing'eno gik machalo kaka milose kambi gi kolose mang'eny to be dok piny. Koro sani nikech pod watimo odonwa chopi ji mang'eny mondo dwaro mag ji oidh malo, pod walose gi bei mamalo matis. Kwa keto sola gi betri mare no gi jiko obiro gimoro siling 6,000. Matis ni. To kwa migo nono maonge sola gi betri nikech samoro iseng'iewo sola mari to migo gi siling 3,000. Nyakwar Mgajong mana kaka yor kedo gi alwora ineno kanyo kamawa mabende Alex nomoko. Ineno ka bebni e yo makare. Sufuria pod ler manyiso ni mach makamano onge kod sut. Kopogore gi mach mitede kendo kanyakla kod mago ma samoro nyalo ted e yor stove. Negi dhi los gimoro kaka kamata mar jiko. Iniwuona ikedo kod lokruok mar kor lwasi e yo machalo nade. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Oh, nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya, mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. Ibata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank.
Go for it. Mondo iyude skiza timu mare chunya idiyo star 812 star 784 hash. Ramogi TV en od jothumbe duto. Nunua KPLC tokens, Vela charges. Only on Airtel Money. Dial star 334 hash. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Machini ya Ramogi koro adonje weche mag tuke kama klab mar Posta Rangers oidho nyaka thuolo mokwongo e chung' mar liga mar KPL. Mano lig maduong' ma pacho ka bang' loyo klab mar Sofapaka gunde 3-1 e alap ma Kasarani Annex. Bang'o kamodhi nono gi nono e thuolo ma dakika 45 mano mokwongo. Jatugo manyien mano nyiewe dirisa mokalo mano mar nyiewo jotugo Jackson Masharia noleo gol mokwongo e dakika mar 50. E dakika mar 70 Posta nomedo gol mar ariyo ka weche nobedo mapek ne Sofapaka. Bang' Posta medo gol mar 3 e dakika mar 74. Klab mar Sofapaka noyudo gol mar yweyo pi wang' e dakika mar 78 e tuke moko mano bagia lig maduong' ma pacho ka. Klab mar Gor Mahia noloyo Nairobi City Stars gunde 4-1 ka Atalanta noloyo Murang'a Seal gol 1-0. Kufunga magoli kwa chances tumecreate, matokeo yangekuwa hii, lakini ni mpira, ndogi si kitu inakuaga. Leo hatukuwa na bahati, goalkeeper wa Posta amecheza sana. Naweza nikasema tutajaribu game ya kufuata. I'm happy because I think getting 3 points and especially at the start of the league is a motivation to the team, and again I love the competition that I'm seeing in the team, because the game basically we've won it from the get. Mane makelo agiko mar chenro ni mar OIMORE nyakwaro jong'ero kamano kuom kete mana kera Mogi TV ano ka mwalimu Carol Naricho wacho ni enthuolna bende koro njo alam na nyithinda nyasni bende koro gichomo penj ni George Bati. Frederico Senyo kanti Mombasa Nyali wacho ni entiere kodwa e chenro wuod nyago paro wacho ni kamata ra Mogi TV chopeo makare wacho kanyo ne mbele chal ka gima pek wachiem chuth kaka mano penjo mantie ka bentie gini cham. Awiti Jarodi ani nikacho wacho ni entiere kodwa e chenro kendo wacho ni winjoyo makare kaito Kevin Arucho kanti mbita bende entiere kodwa. John William wacho kanyo ni nalega gulu wacho gichopo ne geyo makare wacho ni okanyala pimo kama pinywa korocho makmane gimanyalo wacho ni jo Kenya ochiem chuth mbele pek. Jitedwa ni jochiem. Kawuono kokane inchama ng'o mano kore penjo maduong'. Pasto Komborwa wacho ni Bati wache duong' no to ya penjo mananiere kaka Jarachar nowe to dak odong' gi mwandu mar Jarachar koso Jarachar no nodhi gi mwandu ne tema no penjo. Sama kono Jerry wacho ni Bati Glidi amor koduka kokelo weche manyien ne Ramogi TV kendo mor ahinya. Mheshimiwa Wema bende wacho ni samoro dipo kana ni mzungu mano manyo to koro mzungu okdwa dwoke no challenge samoro mzungu no se kublos ka mzungu samoro nyalo bet ne wene mwandu to eno se toroka odhi dala Homa Bay. Injinia Obura Wodrongo wacho ni nitiere kod yo makare kendo aneno ka wan kod weche manyien ma wakelo odhiambo ni more kendo miyo bedo gi ng'eyo. Makamu Uda Sere Ugunja bende wacho ni entiere kodwa. Kasto Soja Shem Utho bende wacho ni
weche mag arita ahinya gwenge mag Hispania winjo bed ni keto mamala ahinya kendo kwayo jopiny mondo bed gi dimbruok makare mondo kik gipoka ginyalo bedo ne gidonje timbe manyalo miyo samoro giyudre kamarach. Benda Charles wacho kanyo ni ogeo mosa ne Kisumu Boys jonyuol na bende koro samoro nitiere gibuok otende kod match makoro umonjo school no kata maka Joam David Omondi wacho ni nyaka Nyabond Ramogi TV chopo maber kata kamano wacho ni gima koro more ni jitene gitabu kata nego kura kata okigoyo kata kamano wacho ni nyaka jok mane ogo mbulu ne jo Kenya Kwanza sani yuak koro wacho ni yiero manyien jo ya wangi. Joseph Orondo wacho bende ni entiere kod Weche ka entiere Nairobi South kata wacho ni weg shares go wuoyo ka gidwaro but gimong'eyo ne sirikal onge gigeno. Haya, aneno bende hote kanyo mar Simon Ongue wacho ni entiere Ongalo Kisumu wacho ni donge piny tek makata Moses Kurio osewacho, David Ndibendo osewacho, koro jalup ker to wacho what. Haya, Odhoch Soja Uri Katieno bende wacho ni entiere gwenge mag Amos Olang'ata Migori County gimora ahinya kendo gineno weyo makare. Bishop Okoth Okoye Uri Nyasaga mano Bishop bende wacho ni ore deg mosani petrol pimo mafuta kama ipimo gi mafuta ipimo kama nyas. Wacho ni jo petrol pimo kama nyas manyas ano wado ogenya sigomre kocha no kanye ndo wuyo kamano. So kama Rosiri bende neno wayo makare kendo mora ahinya gi weche manyien kako choponegi. Morris Dianga Uri Kamgundo wacho ni Bati Gidelia neno maber ahinya aworo jaduong' moduogo Homa Bay bang bedo oko kuom higni 51 kodi bed ni nolal koso nitiere wacho moro kanyo ma okapar ka sani nyithindo pok odhi e buonget. Ondik marito wat. Morris Orondo kantie Migori County wacho kanyo ni gima bed ja Kenya Kwanza akia giomi oganda wa mor ni jite wach jite ondiko ji atamalo 30 bati ondiko ne gimor ni jite kata jo Kenya Kwanza gi jo Azimio te ne gitabu mwadong wacho na ikimor ka jo wasikinyore. Obeka ok en jawasigu en ni koro gima ne samoro kama ne ng'ato go e kura mano kodonjo koro pek mar ngima modio ji ni winjo bed ni ji manyo mana yo duto te kaka ji mor samoro sama koro pek omanyo ji omako ji ni kaka ji winjo bed ni nywako lwedo mar kelo lokruok sama lokruok dwaro. Pasa leo weso ni kaumos jobati apoyo. Koro mga jong mane makelo ya giko mar chendo niano kanyo ute ma Seth Minyamo wacho ni en bendo osecheki no sebedo kodwa chendo rin makare kamano leo timo konyo kenu weche gwagero kamano kum kitira Ramogi TV kum ote magi wagero kamano rinda makare sai mwiri tuninga Lydia okay loko maro kum thuolo ni duto sebedo Belinda Adhiambo pod gi pak ne amosiro weche manyien karo kako teno kod Lindsay Simani koda odo maro ka weche manyien gi jofombo magwa duto te nyakora Ramogi gi jogo picha kamoro moro ma untie bende. Pero kamano kum kitira Ramogi TV medo ria nyinga George Bati riti masani.